Aya nyikwa Ramogi chenro moro ma buch jopiny chakore sani jaod bura malang'ata men Phelix Odiwuor ng'e kaka jalango ni kodwa kae ndiero kama na inya kumiwa seche gi Jalas. Nitie wach moro mawuok kae ndi mabi jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu ne achiel kuom jogo manochiwo pachgi e wach mar limbe manodhi timo kar jot mar jatend piny Kenya. Winjane gima Rosa Buyu ne wacho mokwongo kapok wadonje wachni. Gima joluo kata wajumbe ma joluo timono en andhoga nikech sama gitime ni sama koro party manoterogi mane gichungo moterogi e od bura party no nosewacho ni wanone uru wachni waparo nombuch wanokwal to mae yo manokwalego to ka nokwale walosane weche mondo kendo kik mbele kucha bichak kwal ombulu. To ka gineno kamano stand mar party to gisuore e tok party mok giwacho ne ng'ato gisuore e tok party ni gidhi state house ni ginyama koro gidhi wacho development mano te development mane gidhi wacho ne giwinjre gi ng'a gi jopiny mage to nikech wan wajumbe mang'eny be ne wabet mwapuodho gi ni gine ma gidhi giwach development go omiyo gima gitimono en gir andhoga to gitime mana kaka ng'ato ka ng'ato ne dwa ni mondo tim ma piki giwach ni ne gidhi wuoyo ne ng'ama giri ka oganda wuoyo koriwore mane ka duondo oganda bedo motegno to ka gine ma gichako wuok ni koro gidwa nyiso no oganda okoriwore wabarore mano donge koro gine ma gikelo wasigwe iwa to onge gima waboyudo kokwari Lera ne wach ni Jalas ochakore nang'o muchopo nyaka kar jot mar jatend piny Kenya. Wach mar dhi jatend piny Kenya State House. Ne en nyoro do. Nyoro sadi ne sa chiel. Jatelo no gochona. En owuon. Dong na koni gani ruto siep na ya chon. Dong na sekoni kata kawa bet ka. Ni ruto siep na. Koro no gochona kona njalango biare. Tapenye ni wach mane. To kona ni ingeni contractors donje ground kawuono. Inyalo paro project mokwongo mane tim Lang'ata. Nen mar affordable housing. Kidhi Lang'ata high rise sani idhi yudo kane wasechielo kanyo. Excavators odonjo tich dwa chako. Much as a 9 billion project. Iwinja. To kona ni signing nebere. Karumo kawuono. And as a community leadership, Kasria Raymond Timango, Chubi. I tarenga the State House. Eno wono gochona. Kataka wono gochona. Koro kawan kanyero odoka jotendwa ma bejo luo ne kanyo to oidoka kadonjo ni tayudo ka gisebet to ka aweni ma okubura mane ber kabe nikech ni neno kama jotelo man Nyanza lile manene kacha tan kende ma jatelo ma Nairobi manene kacha to nikech magi ekumae anonyulo mabe thurwa to siae to mage jok manene kanyo to kona ni nyalo bet winji ta winjo ka gikalo gik mane jatelo wacho kane nyocho dhe kanye Omabei siae Kisumu ta winjo tambe wadhi bathe to wuoyo e weche mag affordable housing kod pesa moro be ne ber kome imedo wa mar 50 million mar TVET mane no wuone mano yaw madaraka mane kaka ne obet ai to daka mugi kwa go picha to kawaga picha ne to bedo posted omuoch ba tapenyo to gini omuoch nango gini omuoch nango to ni ho jalango idhogo baba jalango idari dhi UDA indhogo jakom mane penjo wapenjie orengo nyoro romo gi Murkomen tiene serikand nga dado ni duoko Kenya kwanza wanga nyoro romo gi CS wono wuoyo winji wanga nyoro no romo gi CS Njuguna tie serikand nga mana chiel nyongo nyocha ni State House no romo gi nyocha kanja jatelo ni Kisumu MPs te nyaka nyikalo chairman mar duol nene kanyo dak ne giwuoye ma wan ka koro ne wadhi waromo ni koro Jalas oketa msalaba igoya makosa na ere makosa na ere ka dhi aromo gi in jopiny makoro winji sani ma wacho Rosa Buyo wacho ni jomono dhigo gi ndhogo jakom ini wacho na Rosa no dong nyocha nitie ma meetings mane
jatelo ntie embe no ndhogo wachiel doga penyo ni ndhogo jakom koso onge ndhogo jakom bwana chunya ngimana herana en jakom Raila Amolo Odinga iwinja maber kane Ruto biro Lang'ata mokwongo ana wuon agocho ne jakom mapenye ni jatelo biro Lang'ata yawo wacha affordable housing adhi kose kikadhi ma jakom wuon okona ni dhi kagin weche development mango they make sure ni kiwinja weche mag development ini wuon timango ikaw yo ichop kumedhe ma jakom wuon manungi jakom wuon inyalo kata gocho ne kata mana ogeta na kono makona koni wu miare wuogi jakom kanye mana wuoyo gi jakom ma jakom nokona ni kapo ne development to the to koro mama timore seche ma jakom wuon wacho ni enoko yango migosi William Ruto kaka jatend piny Kenya to in gi paro mopogore nango ka ODM wacho ni gino gi yango jatend piny Kenya kaka William Ruto ok yange kaka jatend mar party mano party iwinja to maber ini wuon iwinja maber mano stand mar party tana luogi ma party owacho to par ni ng'at manokona ni kata development mora dhi kwara ta dhi en jakom mane kaka bro luwo ka chieng' moro jakom ne gochna makona ni Jalas kata kapono kata ken weche development to Ruto luongi keke dhi iwinja maber seche ma ji gowa malichni to weche mag development wanga yalo maber gi CS Njuguna orengo nyocha ka wan sia osidho nyaka ni Ruto achiel no kondo mokete luelda koro an kawuono an andhoga nikech aromo gi Ruto magiromo go pile double standard gi wae bwana to dongini wuone miwacho no kae ni jatend piny Kenya William Ruto en osiep na ya chon kawuono bogocho ni kawuono wacha openya ni to weche mang'eny gin mage ta kono gini jogi olowacho ni an ndhoga tining'e wuon na hero baba tatiyo na baba tana ja ODM to kona ni to okikon gi gik mane wawacho ni magi weche mag development akono gini kata kon gi ok gibiyie gineno mana ng'ano ndhoga wengeni mano botimore seche makoro jood bura 30 mag Jubilee bende nodhi romo aja Jubilee weche Jubilee penjari adwa ni nyiswa chenro mar gigo ino kine ka nitiere wach moro ni weche Lang'ata joka ODM nodhi romo gi jatend piny Kenya bang' mano odiochieng' achiel bang' mano to Jubilee odhi romo kode be jopiny nigi makosa ka giwacho ni nitiere kako temo luongo mondo udhi uti kode iwinjo gima timre sani jatelo maduong' nyaka be ni sani manyo kaka onyalo tiyo gi ji to okono niya kumine na luongo weche siasa wae anadwa mana nati gi ji mondo development obi kuonde te obed jaluo chulo osuru donge obed ng'a chulo osuru sani okan president mar Kalenjin kata mar Okuyu kende an president mag ji te to onge seche ma abro bet kae ni koro anadwa tiyo ni jok mano ogona ombolo kende ano kagoni Ruto ombolo iwinja maber lakini jo Lang'ata dong chulo osuru donge development ber ka giyudo to ka jakom jatelo luonga this a 9 billion project ini dwana ng'ao teme nyaka dhi kanyo mabed kanyo mane kasa kata ko luonga sana tadok iwinja maber kata kawuone moluonga tadok ba ma jopiny maparo ni samori da wuok e ODM ama madisi kawuone unless jo ODM oriemba ana ja ODM baba e ng'ata ma ong'e kata en wuon ong'eyo nyaka chunye e gimo miyo rallies te manyocha wadhi gi asebet kendo machako sadhiye kendo parliamentary group meeting mabiluongi jopio wandai gi kiny kawuono ne ber ka jonjo kawuono tabiro kae aleo mana nikech na biro neni ka iwinjo otherwise dikoro sani an stone yathi kuma ne meeting no there mama ni kumichomo be kuma chema kuma antie to koro gigang gidhi penji ni chung mari en ang'o sisi gipenja kaka ng'a dong abro kono gini abiro ka nikech aja ODM ka dok aja ODM dok adhi e PG meeting dok yuda Machakos ten yuarok mane manie ODM kan nikech jakom maru men Mbadi bende nowacho ni noyie weyo nyaka telo en yuarok mane ang'o matimore in Mbadi kose ol gi bet chairman weya kaka ineno wacho no
Ano kabiro ka Trevor kawuono mondo wawach weche mbade. Iluonga kae ng'enyne nikech ot mineno obuke toki kani. Iwinjo State House mineno nitie toki, picha mineno nitie toki no. Ema gimomi iluonga ka. Weche mbade gi ywaruok mantie ODM gikona. Nikech jok moko wuoyo kanyo to kinegi kata mana rally. Ok giluong kata mana mondo ji obi rally. Wan nyaka Mwale seminar Mombasa. Wawuok wa idho ndege wabiro ka wadhi rally kendo wadok Mombasa. Aiti dwa penja ka pod aja ODM. Jopiny ema penji, an mineno ni an mana ja ODM. Jopiny ere kamera mondo ang'i jopiny. Kamera. Jopiny an aja ODM. Chunya nitie ODM. Party leader na en Raila Amolo Odinga. Kendo aluwo chik ma Raila owacho. To Raila achiel ne manokono mani kapo ni en development. Dhi iwinji ni piny owacho nang'o. Tang'o miparo ni ji ok winj wach ni ma ang'o miyo ji ok nyal keto pogruok e kind party to gi wach mar dongruok. Mane iwinjo samora mora dhano pod nigi lit ahinya. I can tell you. Dhano nigi lit. Nikech pod ok ging'eyo nang'o manotimre ma onoyombwa gi tich mane watimo cha. Iwinjo maber. Koro seche magineni to giwe mana ni uwe Baba Duke. Ano kanyal we Baba Duke. Be pok notimre be nakoni ka ni onge chieng' mibro nena kadhi ni kora donje UDA yo mang'o. Iwinja kapo no chopo chieng' moro na donje UDA akia nang'o mo otimre. Iwinjo maybe oriemba party aonge party to mane party modong' mane adonje. Iwinja maber lakini chunya ntie chunya ngimana gi remba ana ja ODM makata baba wuon kanena wasani ong'e maber nikech ang'eno neno Ramogi te. To bise wuoyo kode wach mar dhi e od bura kar jot mar jatend piny Kenya. Poke wawuoyo. Poka wuoyo gi baba ya nyoro, pok wawuoyo nyaka kawuono. Nyocha wan kode mane wawuoyo kode mane wachiemo nyaka kode. Kumora achiel e mesadi achiel. Makapo ni ne en wach mora mora baba dikoro nose kona kapo ni ne iye wangi wechego. Dikoro nose penja ni to jalang'o magitimo ang'o ka koro baba wuone mapoko penja. Kakoro tire joma oro no ote kae ndio wacho na ni Ramogi nende maler Trevor penj na Jalas niya MPs mag ODM ema dwaro dongruok kende yawa. Ok apar kamano. Kisebet king'iyo meetings ma Ruto osebetgo osebet gi meetings mag PG mag Kenya Kwanza. Kifollow pages mag social media gi mang'eny malo oseromo kod jogi go mang'eny malowa. Ruto osedhi e pinje moko go gi gwenge moko go mang'eny kaka osebiro e gwengewa. Iwinjo jogo te dwaro dongruok. Ok MPs mag joluo kende. To ere kaka koro idhi e party iwacho ni idhi e rally. Seche ma koro ichopo e rally ma koro weche wuok ni wach mar ker mar jatend piny Kenya ni ok wayie kode. To iti se wacho kama ber ni en osiepni. Ichaki ng'iyo wang'e nade ka koro ichaki ng'ise ni ne rally ma kwede en wuon. Iwinjo Ruto no osiepna kata kane pok adonje siasa. Iwinjo maber. To pod na chung gi chama manok mare. Na chung gi ODM to na yombo ng'ate mane ja UDA. Iwinjo maber. De pod ang nyalo mana ng'iye kama to ng'e adier ni en osiepna to kachung' e chamane ma yombo ng'ate e chamane to pod en mana osiepna. Kiki kwedo osiepni ni koro nikech uonge kode. Jopiny nyaka koro ng'e pogruok mar development kod siasa. Kochope siasa kendo abro chung' Machakos e vigacha malo ma kendo luong jeshi la baba to gibro ng'e ni Jalas chunye ni ka kendo kacha to no dhi weche mag development. To mane gima temo penji ka endi ni ere kaka wanyalo keto wachno mondo mi ji ong'e ni nitiere pogruok mar osiep, nitiere pogruok mar siasa, nitiere pogruok mar dongruok. Nikech ka endi pod nitiere paro moro ni ka in jakom to onego ni luwo line achiel. Apenjie. Iwinjo gima timre. Development en ang'o? Development en dongruok. Dongruok mabiro kumora mora mintie. Kane Ruto dhiyo mabei mokwongo. Iwinjo jopiny owuon nokwedo wanga matek ni gi Kaluma. Ni Kaluma nowacho ni en Mombasa, nen kune. Akiani nen kure, nowacho no konyal dhi. Madhano no penje ni dongruok biro mabei. To wacho no kubi adier. Jopiny owuon no oge kabisa. Kane jatelo duogo kendo
ng'agiri morwakogi nyong'o rwako jatelo maber Kisumu ka gin goron gini kendo gidhi mana romo kode e runway ma giriedo kama momak lwetgi kama kachopo godhiambo dhano dhi jomirigori te odonjo State House Kisumu magibet gi jatelo magiwuoyo kane gidhi Siaya to renge masidho nyaka ni Ruto Kondo makete Luelda iwinja mago nikech development manobirogo kanobirogo ang'o manowacho you saw the list majo Kikuyu gi Kalenjin owacho ni wan ko nikelo mona lemo Jumapil to kochopo saa dongruok tidhi kanye idhi Nyanza jok manokogoni kata kura iwinjo koro nitie pogruok mar development kod pogruok mar siasa. Ang'o ma sani timore Lang'ata madier ni mondo jopiny ong'e momiyo koro ine mano nyake dhi kanyo isewacho wach mar gedo mar bilion 9. Ang'o kendo mantiere kanyo? Namba 1 en wach gedo no. En project maduong' 9 billion. Wagero 4,826 houses. To jok mochung' ni project no iluongo ni Intex Construction. Ema koro nomi tijno ma wasechielo kanyo tich ochako kawuono. Bang' higni 3 utego adhi mijo Lang'ata madonje. Mano kapok ichako kendo chenro mar higa ma higni 2 dhi yudo ka pod anago siasa to uteka oserumo jo Lang'ata 4,000 gi miche mamalogo osedonje utegi. Iwinja. Namba 2 en TVET ma Lang'ata no. TVET ne Ruto wuone mane oyawo ndalo mane pod en deputy president. Pok no rumo lume matikanyo. No meda 50 million mar ditieko project no. Iwinjo. No 50 million obeda allocated mar tieko project no. Koro TVET ni nadhi wachne nikech ang'o. Adwa ni yawuota ma Lang'ata odonjo bed registered at TVET kanyo. Giyud skills mopogore jo wich rangi, jo plumbing, jolos drisa, jolos tiles. Ipuonjri gimoro to kitieko ni tidonje site kacha tichako tich e site kanyo nikech ka paro na kono Ruto ni ng'ato tem ni dwa wuok oko kacha ni biro tiyo Lang'ata ka ma tije Lang'ata gi yawuot Lang'ata to yawuot Lang'ata be onge tich. Iwinja maber. They are the biggest thing in wach pi. The Northern Water Collector ma ochane Sakaja wacho ni rumo after before the end of February. They may wayudo another 400 million cubic meters mag pi. Ma Lang'ata problem maduong' magik en gang'o wach pi. If that one is solved, we are done and home. 50 million makore lero sani ni wach ne moro ne wuok e mbui kae ni en pesa mo miu. Inge 50 million ni Jalas ka 50 Nyamita ka 50 nikech ole ma state bwana inge 50 million kosini wachano. Edi goma na dhoge kumentieno. Na 50 million yen mar 50 million mago mana dhok ma bwana inge 50 million kado mi ad kodi kago kodi mbaka dide kane Jalas o chadi kuran Mombasa aried tienda dona bwana inge 50 million inge 50 million mano pesa mar TVET mobiro mano pesa TVET mano be poko ore kata ko biro kata wabro contractor benitie kore mede to tich dhi mbele ok ni ne omiwa 50 million dikora ber kodi kate mama. Ang'o be wach ni chwanyi kama Jalas kuso siasa matindo gi makoro wema pok ing'eyo be edi muok ok ng'ama ber ng'eno bukre no miwa ni dhi mwadhi go State House omiwa 50 million ing'eni ne wan jadi ne wan ji ochiko koro 50 million serikal ogoro 450 million nikech wadhi lende omera bwana ini Aya. Edi we fuo bile dojego. Harrison Rume wacho kuwuok Homabay wacho ni Ramogi ler Trevor nyis Jalas ni en ong'ima na development. Ramogi Isaya kwa Mombasa wacho ni Jalang'o we wuondo wa ndalo mane ji goyo chong gi ne piny ne rais ne osekalo. Ramogi anta yie gi Jalas dongruok ema odwaro mano beti kani mano beti en Migori. Erokamano beti. Abdalla mar Katito wacho ni ogombo mondo jowa owe dongruok obine jopiny. Isato ge koro mawa wang'wa kaendi. In ang'o madier mendo jopiny owinj ka koro adwa ni jopiny ong'e wach moro achiel ni mokwongo chunya ngimana remba aja ODM kendo awinjo kaka baba wacho nde to gima notera State House mana romo gi jatelo en wach development ma weche mineno mang'eny madhi mbele gi onge gima dhi mbele
Kokamano, we aduok erokamano ni jolang'ata te mano miya thuolo mar bedo jabura mamargi kuom ombulu, kendo gibro neno gine wegi ema gibro jach, gibro kona ni Jalas ne wamiyi tich, nikelonwa pi, nigedo, ndara ne nitie, stima ne nitie. Aya gine project na maduong', wawuoye wach project na maduong'. Asekawo 23 million akete project miluongo ni Food for Education. Wa partner gi Food for Education team. Tijno en chiemo ma nyithindo 10,000 10,000 malang'ata bro iga chiemo pile ka chiemo e school pile. Wa partner gi Sakaja, obro timo ga subsidies. Sani parents chulo gimoro $100 mondo nyathi ochiem pile. Wadhi duoke piny nikech Sakaja chulo $20 ga uchiel. Ana jonyuol koro dhi chulo $5 kende nikech Food for Education okawo subsidy moro. Ana gero ni jikon to chiemo no bro dhi nyithindo pile. Kimi nyithindo chiemo pile, nyithindo bro concentrate maber e class, retention be nitie, nyithindo ok we school, ae to kata concentration. Nyathi makech kayo ok nyal bet kata maber e school. Erokamano. Magi kimidwaro. Mano gima de timo, mano e project matie. Basari baketo te. 50 million asechiwo. Kendo wach mar dongruok ni tuwinjuru gi jakom ni koluongi wach dongruok. Kapo ni jakom bro kona chieng' moro ni Jalas, obed dongruok, obed ang'o, kik idhi Karuto, ok ibe nena. To sani to podo yien. Wanere Machakos. Jesi la baba, bado iko imara. Erokamano. Honorable Phelix Odiwuor, jaod bura malang'ata, wacho ni en pok ondhogo jakom, en pod en mana jaodi e mongirore, lakini dongruok emoketo mbele. Okamano, mandag ber kwa wegi kanyindo. Koro wadhi yo moro matin koduogo pod wan gi weche manyien mang'eny, nitiere weche mag ohala, pod nitiere weche mag tuke. Mano ne en buch jopiny, aneno kuro. Mos mama ndedo nomena karang'o mama. Chieng' biro. Ero sina veti kindala game. Ujimbe kanyo, umalwe, erokamano mama na ingena eri. Erokamano. Madhi Roslyn. Awi. Madhi ndiuwe motegno kabisa. Osiepna kabisa. Idhe otegni gwene gini to kidwa. Wabro biro. Erokamano. Erokamano. Wanene mag daka matin.